Simfros Okinda, Ramogi TV. Ng'anyo manobagi e pacho ka indika wuono weyo ka moko kuom jopiny owito ngimagi e lwet obila manochielo gi magina kendo ji mamoko bende oyudo hinyruok. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, kwan mar ji ma otho osekalo 5 ka moko ma ok tin ne ji 15 bende oyudo hinyruok. En tielo mar adek mar ng'anyo ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka gisundo godo piny owacho mondo fuong pek mar ngima kod wito oko chik mar osuru mar 2022 ng'anyo moweyo ka jopiny moko wito ngimagi ka moko bende yudo hinyruok ma ka kod kacha e kaunti ma Nakuru. Ng'anyo ne obagi moko kuom gwenge moriwo koda Nakuru West e kama gikone to ng'at achiel ne owito ngimane kama romo 5 to noyudo hinyruok mag lisasi kendo yudo thieth e osiptal ma Nakuru Referral Hospital mana kaka oyange kod laktar Dr. James Waweru. Mtoto wa miezi 7 amepigwa tear gas, ameshindwa kupumua na mimi sina chochote, sina mbele wala nyuma. Polisi wanakuja wanapiga tu tear gas kwa plot ndani. Ya nani tunaumia. E kaunti ma Makueni bende ng'at achiel owito ngimane ka obila ng'ule magina e kinde mag ng'anyo mane oweyo ka boche ochido. E kar thieth ma Migori maromo ji 7 yudo thieth bang' chopo e kar thiethno e kod adhonde mag magina mane obila okoro kuomgi e kinde ng'anyo tim ma jodak ma Migori ong'ulo ka ndapo goro. E kar chung' od bura ma Mathare bende ji 2 ne obila okelo kod magina e kendo yudo thieth ka rawera moro bende ne ohinyore e kinde tugni mag ng'anyo ma Mathare. E kar jot ma Kibra ji 2 bende ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag sundo piny owacho mondo fuong pek mag ngima. Jang'wen bende oyudo hinyruok mag bunde e kendo yudo thieth e od thieth ma Bondo County Hospital mana kaka oyange kod OCPD ma Bondo Robert Apoki molero ni magi otimore kinde mag ng'anyo manotimo kachieng' e kind jopiny kod obila. Jaod bura ma Nakuru West Samuel Arama ne oyudore e lot maliet bang' chopo kod mus dola mare mane omanore godo ni odwa rito godo mwandu mage mondo kik jong'anyo donjre godo. En ng'wech mosebedo e kind oganda to kod obila ma osebedo ka keyo jogo man kod chenro mar ng'anyo, mak mana ni mano osebedo kaluwore e Luanda kama chopo ji 6 osendhi kod obila. Penjo maduong' ni to ng'wech ma bet ka koro bedo matek malich kamane, namba 1 kata ng'at moloyo nyalo yudo ang'o? Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi. Luoro to nitiere ni chenro mag